Ande mag loch gwenge winjene Uganda kaunti ma Kisumu to wachango pachgi ginango kaluore gi dwaro mano mar governors mar dhi ng'anyo kapok ochulgi omenda margi mano manyaka sani oseromo kwan mar siling bilion 94. Ngada deep state China. Gima sirikal chakre gi an chakre kod. To gima sirikal temo miyo mikuro waparo ni kada mana jatendwa motelo ni. Ok ohero mondo devolution otim nikech 2010 apani ni en odok chien korka devolution. To king'iyo kata mana kaka noyiero cabinet part of CS by devolution onge. Koro miyo waluoro ni kare ok odwa timore nadi. En oyuak crocodile tears. So kodwa ni mondo dhirango devolution obed mbele. Koro sani kaka pesa wacho ni pesa add value to life. En ok odwa kelo pesa piny. Mateni ok odich gi maisha ma jopiny. Kade bottom ups ni en ang'o? Koso bottom ups koro en malo kune ma koro bottom ayo. We understand kade bottom up no oyuyo waka to tero malo. Ere kaka dako kelwa pesa ka mondo at least wambe wa enjoy a devolution. Ma nyiso wa malong'o ni ok ohero jopiny. Gierre kendgi giwegi. Mano gimomiyo ok wamor gi sirikande ni. Ko nyalo dok chien to well and good. Mano omiyo issues mane giwacho ni gi address gichak gi mambo mar devolution. Mondo wang'e ka devolution dhi mbele mondo jopiny owinj maber. Ok ni kiang'o bottom up to kiang'o hasla. Koro hasla gine ma giwinjo maber. An ok amor gi sirikal ni kata dichiel. Nyinga iluonga ni Gilbert Otieno, aja Kisumu, aja Kajulu. To gi ka government malo odagi release pesa mondo konyo jo county wan kaka jopiny wawinjo matek. Ngechedo ni wan gi jowa moko matiyo county mane chulo sara ma nigi nyaka nyithindo ma dhi skul. Koro nyithindo gi ok nyadhi skul nikech ok chul joma tiyo kanyo pesa. Kaka sani puro, jonyuol sani dwaro pesa manyalo purgo kata cham, oyaw kata ohala. Osuru gisolo ka e county kaka mtokni parking mag mtokni solo osuru. Tido ni magi te dhi malo kucho to government ma malo dwaro release pesa. Koro wakwa ni government ma malo kaka ne katiba nomiyo counties gigol ma pesa mondo kony jopiny. Kech mai koro ber mwanya neno kuom sirikal. Sirikal ma malo otamowa koro county e sirikandwa. Omiyo wakwayo Kenya Kwanza release pesa no ndala paka ng'un modonge counties ok be move. Nyinga iluongo ni Wycliffe Otieno jadak ma Kisumo ka. Waneno ka nitie nok mar pesa county kendo gichiwo ndalo 14 kende mondo olor county. Waneno ni ma en gima dhi hinyo kaka japiny kendo sama olor county ochumi dhi medo ridore kabisa. Kendo wan kaka joma ong'iyo yuto mapile ka pile wadek chandore. Omiyo wakwayo sirikal mamalo mondo kel pesa county duto mondo ngima ofuongre. Sani koth nosechako chwe, ngima osechako yawore to kapo ni county ochako dok kendo gi ng'anyo kachakore gi ng'anyo mar Azimio to piny nyalo ridore kabisa. Omiyo wakwayo sirikal okel pesa mondo piny ofuongre mondo jopiny bende oyud thuolo mar loko ohendnigi kaka pile. Iluonga ni Joseph Omondi, nyinga mang'era go e chuny boma ma Kisumu ka iluonga na Balawanga, the deep state China. Wase nyaka ne wami sirikal mar Kenya Kwanza loch. Gik moko osebedo matek makata county pesa pok odonjo. To wakia nang'o matimre oshuru choko pesa ok donj. Sani governors osemiyo sirikal mar Kenya Kwanza ndalo 14 ma koko timre kamano to giwacho ni giketo tools megi mek tich piny. Kaka japiny an Joseph Omondi Abalawanga ma Kisumo awacho ni gima governors wacho no en gima ber nikech sirikal mar Kenya Kwanza nowacho ni biro kelo pesa matiyo makonyo japiny e county ka county. Koro wan gimomiyo waneno kata king'iyo osuptal bathe ka osuptal daktache ok ti to wan jopiny wan mwahinyre to noketwa gi singo mang'eny modhuro mok nyal timre kata ka jatendwa masani mar Kenya Kwanza pod kuonde modhiye eno campaign kar mondo tine jopiny. Kenya Kwanza obed piny okelni counties pesa mondo Kenya oran to mano kok kamano to wan wajoin